machiegni kendo kawadhi mbele en kanyo ni duola mandiko jopuonj e pacho kaendi mano TSC ochako kang' mar ariyo mandiko jopuonj junior secondary e yo mongirore e milome ne directors mag somo e counties. TSC ochiko directors mondo ochung jopuonj primary maromo 1206 mano oro kwayo mar dar dhi puonjo e secondary ma Adundo. Beti Akinyi nigi ler mathoth. E oboke ne apisas mag TSC e rang'iny mopogre opogre. TSC ochiko jotelogo mondo chak puodho jopuonj moheo 1200 mano oro kwayo mondo odargi otergi puonjo e sekondar ma Adundo mondo oorgi e skunde mag junior sekondar. TSC onyiso apisas go mondo oneni jopuonj mitero puonjo e sekondar ma Adundo ni kod lony duto madwarore kamoting'o bedo ni oyange kaka japuonj kod TSC, ondike kod TSC kaka japuonj primary, kik bed ni okume wi wach mora mora gi sani, nyaka bed gi lony ma ok tin ne diploma e kit somo mar education, kendo yudo ma ok tin ne grade mar C+ e kind weche mamoko. TSC bendo yango ni jopuonj duto mabiro dhi mondo puodh gi nyaka chop kod obok magi kamoting'o, oboke ma hie kod copies manyiso lony mar degree kata diploma, obok mag penj hie kod copies, oboke manyiso lony e sekta mar puonjo jopuonjre manigi ng'ol SNE kama dwarore, oboke hie mar KCSE kod kopi mare, obok manyiso sara mochamo sani, kod oboke mowuok kuom japuonj maduong' e skul motiye manyiso ni onge kum mora mora sani e kin mamoko. Apisas bendo nyis ni orang matut wechegi e kinde tero jopuonj e skunde magidhi tiye, kik ter japuonj mabor gi kama sani odhi tiye, kik ter jopuonj mapuonjo kit somo machal gi mane osendike kepo mokwongo e skul achiel. Apisas mag TSC bende ojiw mondo okik kit chwech e oro jopuonj kuonde gi mag tich. Kepo makama dhi medo kwan jopuonj mag junior school mondike yo mongirore ka okang' mokwongo TSC nondiko jopuonj moheo 7,000. Beti Akinyi, Ramogi TV. Komachielo